Marokinyi makauno Faith nitiere wach meda wacho kapok adhi to wach miwacho ni iwache kod wach ni mogik ka atieko kod ichuth. Erokamano inya Joyce nadwa duoke awinjo ko Miss Quota ka wacho ni anemo kan ready. Point na ne ni Joyce nitiere gimoro matimore jo youth oseketo bedo young qualification mar donje telo. Ineno to mana gima wadhi dore sani waneno wan gi positions mag nwa champion nyocha chon ne mondo mine mang'eny donje telo. Sani wan gi mine mang'eny donje telo to shite mag mine pod nitiere tira kacho. Sani the youth we are doing the same thing. Waloko being young a qualification to get into leadership. To koni go bed kamano. Koro kwa wacho niya ere kaka jo youth oikore mar donje telo. What are you doing differently mondo yieri? Koso wan wabedo mabegi madhi mbele timore thoth ji gin gigo koni wan jo matindo wadonjure ballot. Ineno mano nyisora ka sani gi voter registration mar new voters madhi mbele king'iyo vijende pok owuok mang'eny mondo register to mage jok mago ni wadwa waikore wadwa kawo telo wadwa loko telo ineno koro pod wadhi end up nodok bang'e tribal groups mane wantiere to gi gik mane wantiere chon kama pod wan kanyo koro jo youth wawuoguru to be kik wawuog ni wawuog wate wa support a few mwaneno ni nigi qualities to gi capabilities mag they represent wa mondo wa miuru jogi support financially emotionally support minyalo chiwo mondo jogi odhi mbele mondo kik wawe goyo vijende be mosewuok sani kata en ko wacho jok mapinge kama ochunge no mosegini mana vijende weteni koro ka vijende wacho ni ya waikore to ikruok ni kik obed mana wach ikruok no bed actions mondo wadhi uruote erokamano